Hoy murenya kora mgajiwanga enodia mata ikparo ko daboro dueno marabirio ganario kario ko angwelo bende wa ikoni chenro maratilo wantere gi kidenjareyo mokwongo wange weche go manyien kama kawuono jatend piny Kenya William Ruto ntiere ndalo mare marang'wen malimbe kadhwad nam chumbi kabende omedo jiwa achiel mar oganda nyako tenre ko jotelo manyien mabende koro yiero migepe mapacho kae mabende kako nyakon magajuang mago bende gin okenge mag neno ni oriwo wi Uganda jo Kenya. Twak mara tilo dio makawuono nyakon magajuang twak mabende itayo kanyo gi George Bati Willis Otieno jasiasa ma en jaduond bura mar Safina kachiel gi Dr. Mark Matunga man jalony weche go mag kompyuta giduto gidhiketo piny Kenya eratil to mar moko nyakon magajuang magithundoche. Today we received 3 patients who had been assaulted while attending this church, so they sustained tissue injuries. Monjo kanisa more county Makisi kilo chuo jolema beach gipala data OCPD Makisi Central. If there is one thing that is going to increase the cost of living in all aspects, it is this proposed increment on VAT on fuel. The Honorable James P.O. Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. Bang bedo achiel kuom jima osebedo kakod medruok nego mauta kod teko stima jod bura ma Ogunja Opiyo yudre migao no masani ogwele kaka jatelo ting mare chalnade. Kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua mambo hata kama ni magumu lakini yanafaidi watu. Piny Kenya William Ruto medopo kare mar gwelo jotelo mag ODM serikal mare kawacho yuri wa Uganda nyala. Lapo maro Elise Otieno chinya kwa magajuang wako kila maro mar utema work arayo adeka uchono be wantire live face YouTube the SNL Mugi TV YouTube na Mugi TV Ruto orake pati ma enratil nyiga okeyo obila ma ginjore nyime gitimo nonro ne achich moro makawuono omonjo kanisa ma Deliverance mayudre e boma kendo chojo lemo gi pala ma ji adeko yudo hinyruok koro jatendo obila ma Kisii Central Kimwele akaja fo marwa efinya kedile rono aji moyo monj ma coach no wachwale katieth ma Okinyi makawuono kar saa 4 jal moro ma ikenie diere odonjo kendo monjo jolemo e kinde lamo e kanisa mar Deliverance e boma ma Kisii. Achijno iyango ni ne nigi pala mabith kendo nodonjo e kanisa no korwako mask kod angolo marateng' mar umo wang'e. Jogo mane otemo gae noyudo hinyruok. Monj ma kamano oweyo ji adek gi hinyruok marach kamoting'o jatend obila ma Kisii Central Isaac Kimwele. Achiel kuom jogo mane yudo hinyruok en Simon Onditi mabende pegi thieth e kar thieth ma Kisii Teaching and Referral Hospital. Na mtu aliingia abruptly tu kanisa akaanza shughuli kama mtu anajifanya mwendazimu kumwendea kama security officer nje tujue yake ni nini violence. So ile wana na commotion hii washirika wakatoka ili to arrest the situation. Tulikuwa watu watatu wenye tulikuwa tunang'ang'ana tumkamate bora hao wengine, lakini mimi alinidunga mkono left. Jago mtielo Franori watano jal ne obogi ndone gingeyo en gipala gino manwegi okma na mask ya black. Ilikuwa karibu hapo, sasa mimi nikaenda huko na mimi akanisamu kisu kwa kichwa, then watu wakaingilia kati, baadaye akaanza kutoroka. So akiwa on the way akitoroka, watu walimfikia njiani, lakini aliokolewa tu na askari. So today we received 3 adult males who had been assaulted while attending service in church. So they sustained some injuries. They came
preaching, and then they were all discharged, and they were all stable. All discharged in a stable condition. Obilaoge ngoyachi modatoge Mariango gimadi bed ni omiyo ka okang' mar timo maundu e Finyakidi Ramogit. Jatend piny Kenya mar oganda jokenya tamruok rwako paro mar magnario wacho ni boro singo manyo yore mamoko mag neno ni dongruok ma kamago ok ochung'. Nowuoyo e kaunti ma Taita Taveta kama nonyiso mor mare gi loso sirikal ma onyuando dhoudi duto ma pacho kaka yudo yore mag tieko midhiero masani okwako piny Kenya. Ne odiochieng' mar ang'wen mar William Ruto e gwenge makadho wadh nam chumbi. Bang' yore nyasi jatend piny Kenya William Ruto noyudo thuolo matwa jopiny omedo chiwo geno ne oganda makono e wi chenro mag dongruok magodo ne piny Kenya. Mimi mwezi ujao ili kuweka kiwanda hapa ya iron ore. Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Na mimi nakuja kujenga ile affordable housing, nyumba 800. Kata kamano, jatend piny oseo okang' mane oganda jokenya okawo mar tamruok rwako paro mar chik mar omenda magnario dino wacho ni oting'o chenro mabeyo mag dongruok ka bende oseo oganda jokenya kuom rakruok gi jood bura manosiro parono e od bura. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. That is what we leaders. Leo tumeambiwa wakati kuna majira yake. Sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Tumisoye magisi kama de bendigo molojo dino mwacho konyo edo yore magelo ko ndiro edo ka kwa sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia ile demokrasia pia basi ya kuweka national interest above political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Omedo singo manyo yore mag loso thuolo mag tije rawere kaka yore nyiso ni osewinjo ng'ur magingo kama oting'o manyo ne gitije kokalo yor mbui, chenro mag ute manongi yot kod mamoko. Sisi katika mpango ya kuhakikisha kwamba our young people are gainful employment. Tumeweka program Mbelenya kungajua loja in Kenya Gachagua osingo ne oganda sawa mapiny Kenya ne DNA serikal yo mungirore okwanjo ten migepe ma omigi kono. Gachagua mal egwenge makiango Nyandarua osewajogo mawacho ni mose ni poko chungo tegno masiro gwenge mag Kenya wacho ni migano mane odwaro ni joma sawa ma ochopo sababu sisi katika Rebecca Miano amerudishiwa yake. Murang'a tumepata, Kirinyaga Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata. Kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata. Sasa wengine sababu mimi kama deputy president kazi ya rais kuwa mnifu kwake na mheshimu. Ile ameamua mimi nafuata kwa sababu mimi ni msaidizi. Tuwezi mshane. Kwa hiyo yale yote amefanya sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kalonzo Musyoka odagi ni duond bura mare ok bisiro gwelo mar jotelo ang'wen mag duond bura mar ODM elemo mag tend migepe. Kalonzo wacho ni osenyiso jood bura mag Wiper ni okawo okang' mar kwedo gwelo mar ji ang'wen-go ka nyingegi ochopo e od bura. Omedo mako chung' motegno ni en owuon ok obiye matiyo gi sirikal mar Kenya Kwanza. Na sisi tunaamini hao wawani ambao wametoka tuseme wameenda kwa Ruto na wameenda wakiendanga
ambao tumebaki kwa Azimio, members wa Azimio political parties, ODM ikiwemo. Now we want to see in ODM, even if they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party, being the election party leader, kwa wiper members of parliament, member of Azimio. Marchi orienta mar ong'ere sub county Manyatike moro igero siling milion 50 osecha gik mar chirgi masiro kod piny owacho ma okalo kuom piny owacho ne awanya goyo chako ne awanya gido mar chiro mano oria gori moro miyo hala ma giru kinde ma auchi nyalo mana kelo lokruok ga county no county kod gi e makare maintain gi maber kendo gi lier kimore ma yoro ka walong but ko maintain gi masani jo hala jo pith jo rech. What are you going to brand Nima this is a product from here? What is the item? Angoma kata en mchele nipo maber market gori supermarket awendo supermarket story mioro kata Hispania kata Kihanja kata kuonde dutete ei Kenya miwacho ni ma ito loso ng'ata. Biro machal kama biro kelo taxi, biro kelo tuk-tuk, biro kelo bus, biro kelo lodging, biro kelo bar, biro kelo jogi tamang'eny. Gik mang'eny nyalo timore nikech chiro nikech biro kelo nyaka kama manyien mong'ade ji. Gima dwa kwayo the contractor ni building materials ma jogweng' nyalo kelo tiyo moko we jogweng' omi yudie pesa. Regroup funde mag tie project no yud pesa digo da. Kik wayud ka project ni kato wuothi mano kama chielo. Wan gi wuyo bari ng'wel ka manyalo rito project. Koro yie gima jopiny nyalo timo when team county chakchenro mar jothieth mag dik mag kaka yuto mag jokanyo kod ginoko mar chiemo marwa hadi abich mag dieg chak en achiel kuom pith moganda mathoth e kaunti ma Homa Bay pokete maino margi kata dok ne jogo masani kotimo pith ma kamano to neno ber ne bende gimiyo pith maoko mani kod dwaro mar mag dieg chak e gweng' bonde manitie West Kamagake ka chudbura ma Kasepol riwruok moro mar koro ng'eni self group nochako chenro mar koro gwenge ma kono gidwaro mar konok chiemo kod konyo ji yuto magi jakom riwruok ma kamano jwacho kelo wacho ni pidho die chak ne ok bedo gi mayot kata kinde machien chane wan gi chandruok matis machane wan godo koro chane okwanya kaluwore gi koso bedo gi begu miluongo ni mana nyalo miyo grupo ni mar medo mabiek koro wanyase kamano ano kelo kwano tende foundation gi team mare kane gibiro magimiyo wanyuok sani tinde koro waneno ka wahao bedo gi lokruok mang'eny nikech diegwa machane wan godo osebedo served. Riwruogno mane kod jokanyo maromo 54 kamoting'o nyaka mod liete osebedo ka jolo jokanyo mage yore mopogore ka giwacho ni yuto margi bedo ka medore kaluwore kod chak magigolo magipidhogo kendo dwaro diek magipidho manyalo konyo medo bedo yuto margi moloyo kaka en gi sani. Faida ma an korka kora maseni chake madho seche ma piny ber machak biro mang'eny bende auso kachaka ng'iewo sukari
te osebedo chiayo ng'eni wabiro koro dongo makata chak wanyalo tero nyaka deri ayudo matin no tani matedo ko chaya madho koro jaduong' ntie rit marito na diel tani momanyo chiemo ma diel cha ato tin kanyal manyo wang'ara Ruono gipe mopogore mag piny owacho kod mag ji giwegi ochiwo sir nyalo konyo tieko midhiro moko magisebedo ka gineno kaluwore kod pith mag die chak magitimo e alworano. Riwruok moro moko mar piny owacho ni konyo Tinde Foundation en achiel kuom ko ka jolo grupno e pith mag die chak magisebedo ka gitimo. Ne group okwayo director mondo migi support gin gi diek gionge gi moko wan go kama Salem osebedo ka konyo nyuok achiel nyalo konyo kata nyalo kelo nyithindo mang'eny e community. Koro mane omiyo kelo nyuok gi diek moko mondo member timo magi achiel kuom magi wadachi weche mang'eny. Ineno ka en diel achiel kaka kata kan jaduong' neno kod nyaka kata kawuono onge thuolo monyalo wuotho go nikech en gi gimoro ma paro ne mondo chiemo nego chiemo mondo kamano waseyudo joma mine dongo chieng' mang'eny ok giyud ga puonj malo kata nitie gik mang'eny makalogi. Koro as a foundation nwa biro in a unique way ang'iyane kaka wanyalo timo mine wa wagol gi Ramogi TV Pokipak na jonga biro nenge pesa na kuna mjuan hewa chogani kikit kal chak kakinyalo chake ka en da podangwen na jambo chino entatilo kumana TV neno ka Reverend Dixon Ongola kwa Pastor Railo Chieng kimora gichen maratila ngite ko marati po marindi sita kodogi ni monjugana kanisa mano en wachabde ingotebe jaros wa jambo in army chief wacho ni no inti Dr. Molo kato kama no wacho ni pima kumia ganjo luka lo maya kalu kama pima Mama Helen Wanga wacho ni kamoni document panyo ahinya gitendo ne mara ratila no bende como director Samantha Kanyipir Homa Bay County Marino Uma kagi Catherine Uma kagintiere apanwani SDA no bende Melen Magoma manonya nyamira mutigno utedo kadel kanyo wacho no se check in Sylvia Odhiambo kantie Njoro ndani ote mara Arthur Agina Nyakorarua Tiengre wacho no chegi chopone yo makare omonyagi chendo ne mara anano Pastor Omondi Otiche marge monyoro wacho no wuoro piny masane ka jo nyake kanisa kama ler ema monjore kendo gi timo ne oganda ken monjo be ne timore dawa kantika Kakamega wacho no wuoro monjo kanisa kamano gima podhiere piny pod yuago finance bill kod mga jwang'wa yo matin ma ogin pach jo piny ka waduogo Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapi, Kundali Bagya, Mapishi Time, Blockbuster, and more. No registration or subscription. It's a straight entertainment. What all day with Viusasa Pass. Chakre kinde mokalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo wigo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa.
wane sinema ahinya ma uwinjo winj kendo morgo. Kendo ng'eno ono sipi maber, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 otieno kod saa 4 otieno. Bye. Jorugi mage. Weche manyien. Matwak kod Bonjour. Nyakoro yung manyien. Ma en Rupiny kod Mbaka Oromo. Ramogi TV. Weche manyien. Jodak habari onyiso luoro rekod medruok timbe maundu kata macho singone ikito maundu kai thuolo mar juma achiel kende. Jamni osenego ji 4 e gwenge go kendo kwalo jamni bura. Oganda makono mano osedok e bang' ne monj dar e kinde mokalo. Chenro mar chako ngima kuonde jo samoro ok nyal golemo kore kod monj mag jo masani odu gwenge. Sasa ya ni wala jamaa ni waina alipiga sasa na ndio ndina nimisi mwingine nikaenda huyu mwingine akasema mali sasa nikaanza sasa hii na sasa yada the mid shaft mid tibia fibula. The gun went through the anterior part of the tibia and extended through the posterior. Kuomba sana serikali kwamba wajaribu waangalie maneno ya security sana. Tulipata amani, serikali waanze kutoa bunduki na hii maneno ya bunduki mwanzo tulikuwa tumesema maneno ya risasi yenyewe, lakini hakuna risasi inatolewa. Moko kuom jodolo maroka kotene gi kod Samson Tuliapoto serikal ola manot wedegi kod mane wedegi hoydo hinyruok e ng'anyo ma rawere osebedo ka bage pachuka. Nyasi mar Lamu me county manani William Ruto mar belo jogo mobedo jotend migepe to be very grateful and wish those our children, our sons and daughters who were injured during the protest. We pray that God will give them healing and restoration. We want to the less time for healing. On behalf of the church, we want to say we are very sorry for what happened, but it happened. But we want to pray that an opportunity will be given. God will help and the government to take responsibility for those families for healing to take place. Tunashukuru rais wetu ambaye ameliona ya kwamba na Mungu alimtumia yeye akaona ya kwamba kila mmoja wetu katika nchi ya Kenya ni muhimu, na akasema ya kwamba ni vyema tuungane pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu pamoja. Tunashukuru sana. Na sisi wengine ambao tuko na uzee, mawaidha yetu bado iko. Tuwe na nafasi ya kukutana pamoja, tutawapa mawaidha
alafu muendelee kwenda kufanya. Napenda watoto na tunasema tuko pamoja, lakini tupe nafasi sasa president wetu apate kutekeleza yale ambaye tulipomchagua kuwa president ana kazi ya kuitekeleza. Wadhi magumak tuke kama banti thul marochi ijo tabiro kone Olympics team mar Shujani Delai Makare mar gero team no mathoth jotuke